Pogore koro pod med golo kod jotelo mathoth ewi twak ma bende koro nogol kod ker Uhuru Kenyatta e od bura mano ma bende timo higa ka higa. Ka oloso e weche ma bende otendore kod mano, jakanyo e riwruok mar Lake Front Block for William Ruto kendo e jakom mar duond bura mar UDA bade ma Kisumu migosi John Odenyo lero ni koro ker onego bed ni koro loso kata weche mag Pandora Papers, wach mibadhi ma osebedo koro katude kaachiel kod uchumi mamulo japiny achiel kaachiel. Odenyo ne otiyo kod thuolono bende kwayo oganda luo ni koro Jalup ke Dr. William Ruto nigi ong'ala manyime mar biro dhi bedo ker, omiyo koro jopiny olok pachgi kata ging'i anena malong'o kaka ginyalo siro Jalup ker. Jopiny wach economic downturn kod even COVID vaccination support. Mar ariyo, adwa wacho ni oganda luon mondo gichung' motegno mondo ging'i koma piny ochomo. King'iyo matut to ker William Ruto eman gi chances mang'eny mabedo president next year. To ka en adier ni oganda luo dwano bede government next year, to nyaka wago mana tiendwa piny mawagochne William Samoei Ruto kaka the fifth president. Wasegombo bedo a central government, wasegombo bedo a national government, a government. This time thuolo Nyasaye omiyowa